Tend od bura mamalo timo lokruok e komitis 17 mag od bura kendo wito oko osiepe jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua. E lokruok ma kamano, duond bura mar ODM oyudo keyo mabup e kind jo od bura magi okawo komiti ma korgi opugno kaka mar budget, jotich, thieth e kind mamoko. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, jokanyo mag komitis go dhi chako yiero jokombe magi odiechieng' makiny. Ywaruok mar siasa e kind jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua kod jatend piny William Ruto odhi nyime kod chieno jo od bura machiegni kode bang' tend od bura mayogi komitis madongo e od bura. E lokruok mane opedh e nyim od bura kod jalay kweth od bura mathoth Silvanus Osoro kendo yudo sir mar jalay kweth od bura manok Milly Odhiambo, jo od bura masiro lwedo Rigathi Gachagua mawuok e gwenge mag Masawa ogole komitis mopugno mag od bura kendo witogi e komitis manenore kama weth. I beg to move that pursuant to the provisions of Standing Order number 175 and further to the resolutions of the House on 27th October 2022, this House approves the appointment of members to the respective committees of this House, of the House as specified in the schedule to the supplementary order paper for 5th March 2025. It would have been my wish and my choice that everybody got what they wanted, but unfortunately the positions that are there are not enough. I would also wish to indicate, Mr. Speaker, that members can also borrow from me. Last parliament, I was only in one committee, but I'm here again still serving my 4th term. So sometimes it's not committees that make a difference. It's the work you do in this House, and it's the work you do for your constituents. Speaker mar od bura Moses Wetangula oyango ni yiero mar jokombe kod jolupgi ichakore ayanga odiochieng' makiny. Moko kuom osiepe Gachagua mane olony telo gin James Gakuya mane otelo ne komiti mar ohala, Eric Karemba mane otelo ne komiti mar jotich kod Gathoni Wamuchomba mane otelo ne komiti mar keto e tim pend chik ma opuodhi od bura. E komachielo, jaod bura ma Githunguri Gathoni Wamuchomba kod nyawadgi ma Naivasha Jane Kihara duto magin osiepe Gachagua otere komiti mar ng'iyo chenro mag jo od bura kaka weche mag chiemo. Maling'ling mar Ramogi TV yango ni duond bura mar ODM dhi kawo tend komitis 5 machwe mag od bura kaluwore kod osiep e kindgi kod piny owacho mar Kenya Kwanza. Moko kuom jo od bura mag ODM mawachore ni dhi kwanyo were gin jaod bura mar Lego Usonga Samuel Atandi manyalo dhi telo ne komiti mopugno mar loso budget mane omak kod jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro. Jo od bura mamoko gin Dr. James Nyikal Maseme mawachore ni dhi telo ne komiti mar thieth, jaod bura ma Kilifi Ken Chonga madhi telo ne komiti mar jotich, jaod bura ma Ikolomani Bernard Shinali madhi telo ne komiti mar ohala, ikinde ma Irene Mayaka to dhi telo ne komiti mar riwruog pinje. Lokruok e komitis mag od bura oweyo osiepe jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua kamuro ywak bang' tend od bura witogi oko e komitis mag od bura mopugno. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Bas mana chiel kuom mbaka mobrongo gi wendo modhi almang ne bi studio kaendi Odhiambo Jiro to gi Victor Marende osiepna ma Christine Bongisa na kalemba ahinya ni dwana nyiere abuonje matin. Ko ogai mar ODM Raila Odinga okone jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua ni owe wuondo jopiny ni ene jal